Duond bura mar UDA osetieko ikruok ne chenro mar yiero mag jotelo e kor gwenge kata grassroots election madhi timore e kaonti ma Homabay tich abich mar jumani. Kaonti ma Homabay en achiel kuom kaontis ma UDA dhi kuongo bag yiero mag jotelo mag kor gwenge ma gichano ayanga tich abich mar jumani kendo biro dhi nyime e kaontis mamoko. Jokanyo e duond burano kata board matayo yiero e duond bura mar UDA ne obago romo margi gi jogo ma olap dhogi ndong ne kombe kod jokanyo mag UDA kaonti ma Homabay mar chiwo negi puonj ma otenore kod chenro mag yiero no. The best county in the nation. Sawa. Kufanya kazi on your behalf at the party for the purposes of conducting their grassroots elections that is slated for the 26th of April this year, this coming Friday. We wanted to ensure that actually give them a guarantee that this process will be free, fair, transparent, and will have a very credible and verifiable exercise. We have worked hard to make sure that it's credible. And Homabay, being our hotbed where we have more voters here, we are here to safeguard the interest of UDA members in Homabay. Wan kaka jo Homabay, wado mana aswa jo Homabay mamoko. Ne kiyudo ja UDA the election e polling station X to okina registered member. Wenegi nafas mondo gitim yiero margi peacefully. Wan bende wa aswa jo UDA ne security mar members kod National Election Board oket arita kwe e yo makende. Wabiro ka mondo wasir chenro mar yiero madhi mbele nikech President Ruto osenyiso wahera makende nyaka no cham muma osebedo wendo waka kendo waseneno lwete kaka chalo. Wasudu nyako Ramogi.